Yeah. Okay. Erokamano ahinya. Collins, okay, Omar MDG. Collins, mose nyikwara mogajwangi jo kasipul mawinjo dhiam makawuono. Kendo nyiso gi momiyo ni paro ni ne miromo kom mar kasipul ni. Ne nyikwara mogajwang muso midhiambo masani. Iluonga no Kio Collins, manyo bunge makasipul gi party mar MDG. Actually, ok ne wacho ni ane maromo as per se, tanang'e ni ka ruodhi wuok oko ni ywago pinygi gilore mana gi agenda. Sani ok en kinde machon mawinjo ka osiepega wacho ni gin oluonge gi jomoko. Wan waneno ka piny bleed, waneno ka there are gaps and challenges ma jokasipul nigo. Could we work so that we can fill the gap? Rather than filling the gap, we work, we bring the answers to societal problems mawango, ma bikelo bejele poor governance and bad leadership. Mokwongo tik in weche mag somo mag ojende nyithiwa. Kamano, ang'eni kanyo bro dhiye.